Kanya Ramogi donjo weche mag tuke ma wan godo e boni kama gedo mag pewe nyayo oseyang Kasarani kaachiel gi choke gedo mag pewe ibiro tim gi macho ka romo mar migepe sido ni biro gi preferably ma uwezi komiti stadium ibiro tiyo kod Ngarambe Stadium pewe madongo ariyogo olor ne gedo ne ikruok mar AFCON. Investment in our sporting infrastructure for years and years. The last time we invested anything serious in infrastructure sport-wise is 30 years ago. Nyayo Stadium, 83. Kasarani, 87. That is 40 years ago. So it's about time we made some serious investment, and we are ready to do that. We have redesigned Kasarani, we have redesigned Nyayo,